koro en gima koro osechakore madhi mbele. To bon mar mondo mwagul kram no doke itigi. Nikech wange gawni voter registration is a continuous process. To sani e odhi bedo continuous ko sani mana 1 month kende midhi time. Alafu gi electoral koro oken ma en continuous voter registration. But ingeni ka wachimo yiero to IBC bende biro duogo gi gimoro maluongo ni mass voter registration. Moro matimo vigorous cha. Ma endi to koro mano chung, mana continuous mano chung ema gichako kendo. Midhi office gi to ge register, inyalo transfer, inyalo inspect your particulars. To bang'e no gibiro keto gi gimiluongo ni mass voter registration towards the election. Magitimo ga yes. Mang'eni gibiro timo next year. Makoro pogruok mar continuous gi mass voter registration ne kanye nikech ng'ato koro bwacho ni to koro master mass voter registration chako sabeda beda moro makoro magi gisebedo ka gidhi godo nyime magi chako kawuono. Mano penjo maber to gima ber en ni kinyalo dhi sani e office gi sani to ber maloyo rito gima pok ineno. Omiyo giwuoga gidhi offices gi mondo this continuous voter registration otimre. Jokenya oseyuak sana ne gidwaro mondo giregister as voters to pok ne giyudo thuolo sani koro nwang'ore mochakore kawuono makata sani kidhi e offices mowachogi tidhi yudo gi kanyo ka giriti mondo idhi tim voter registration, idhi ng'i godo kaka gigi records magi gin kendo gin kanyo kaka jotich sirikal kendo giriti mondo gikonyi. Yes. Mana kapar nyakoro mga jwang chenro ma IBC biro bedo katimo chakro dichi makawuono. Gibiro bedo ka gindiko jogo ombulu, mana mokwongo. Mar ariyo, gibiro bedo ka gitimo lokruok ne jogo ombulu, ne nono jogo ombulu. Kapo nono ni datimo lokruok nyakoro mga jwang gi nono nikech bende wang'e ni chakre higa mar 2022 nyaka